Kuna mgojong manolipot mapod waluo ni odiochieng' ma kawuono gi sani jadolono osendi gi obila kendo otere e kaunti ma Nakuru. Kigeno ni odiochieng' ma kiny ibiro tere e doho jirito mondi luwe e yorno makare. Ka wadhi nyime oyudo ni jakom mar duond bura mar KANU Gideon Moi oyango ni ok odich kod mosruok kata tiyo kanyakla kod riwruok mar Kenya Kwanza kata odiochieng' achiel. Moi mane loso ayebo baringo e kinde ik mar jaod bura Willy Kamuren oyango ni en odich mana kod tiyo ne jopiny to ok lombre kod sirikal. Moi mane en senator ma Baringo bende oyango ni osebedo ka oyudo luong mar tiyo kod Kenya Kwanza, kata kamano pok orwako magi biro kinde ma bende kaunti no chano timo yiero e kom mar senator manyicha owito ngimane. I do not need a handshake. I need the people of Baringo's handshake. Mumeona sasa Kenya bali syllabus ya Kenya bali imefika. Imekimbia mbio mpaka aliyekuwa naibu rais sasa ni leader of opposition. Mwenye alikuwa leader of opposition ako katika handshake. Na mimi nataka kuambia my brother here, mimi nilienda kama Yohana Mbatizaji. I went to prepare the way for you.